Mar ote machuok ariade kauchiel nanono kabende wantiere live e Facebook Ramogi TV KE mbuya mar X Ramogi TV Kenya mbuya mar YouTube duto aroke pachnya kwa Ramgajuang to mokwongo magi thuond weche. Ywaruok obedo i boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar johala machiro ma wakulima makwedo kang' mar sirikal daroge. Jatend piny Kenya William Ruto sidayanga chenro mar keto maler aora ma Nairobi River. Nok mar pi biro medo kwako moko kuom kuonde dak ma Homa Bay Town kaluwore gi kethruok mag odundu e kuonde ma geria piny. Machiegni nyakoro Ramgajuang chenro en migago nyinga Lydia Okeyo. Jakom maduong' bura mar ODM bade malego Usonga John Orwenjo umidha ong'ielo rengo. Umidha mabende yande ndalo moko ne en jakom Malensi Masiaya ne oyangi thone kod wuode Kennedy Orwenjo. Kalore kod jodito mag duond od burano kama oting'o jaod bura malego Usonga Samuel Atandi giwito jakanyo mayande ochung' ma otegno kodgi kendo gikwayo ne anyuola mare kwe makende e kindegi mag kuyo. Mosanyane familia kendo wakwayo hocho makende kindegi mag kuyo. Kwa dhimbele nyakoro Ramgajuang jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem ne kembe kod jima moko ma osebedo kapuko taka e aora Nairobi River. Ruto loso kan korogocho e buore Nairobi kana osidayanga chenro malos aluora mar aorano kendo jiwo ler mare. Wacho ni sirikal ochiwore matimo duto manyalore mano ni aorano obedo maler kendo ngadho mare bende oduogo. Bende wacho ni chenro no dhi nyuolo tije ni rawere makwan gi oktin ne 200,000. Chenro maloso wang'aurano owinjore ochakre tarik 1 dwe manyien e buore Nairobi kapok ochwale nyaka gwenge mamoko. Tutapanga hii Nairobi River kilomita 45 ya Nairobi River. The whole section along Nairobi River is going to be divided, na tutahakikisha kwamba kuna vijana katika kila stage. Na wale vijana watajumuishwa katika hii mpango, sio vijana kutoka mahali ingine. Condition ya kwanza ni kwamba huyo kijana awe anaishi hapa. Ni jirani mtu ya hapa. Ndio watajumuishwa katika hii mpango. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places, on the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okone dhi mar moko kuom mane gin jotelo mag duond bura mar ODM e sirikal kaka jotend migepe pok okelo lokruok mane jo Kenya dwaro. E twak mar Citizen TV, Sifuna olero ni jotelo mane odhi konyo William Ruto sani wacho dhok Kenya kwanza kendo gitimo tich sirikal ma ok tij ODM. Okoni ODM pod biro medo kedo ne jopiny kendo keto sirikal tesre koting'o kete tago maliet jotelo mano wuok e ODM kendo koro yudo lemo mag tend migepe e sirikand William Ruto. The position of ODM, for instance, the policy position of ODM on the Hustler Fund was very well elucidated by Oparanya when he was the deputy party leader. When he goes into government, he speaks a different language. That is not the language of ODM. When he goes in there and he starts saying, now he'll start chasing around these young people. When I was with him at Kamkunji telling young people, and I said it even on this show, that take that money because a promise was made to you during the campaigns, that you will be given money for free, it will not be a loan. You don't pay it back. That is the position of ODM. That's not what he is saying. These people don't run policy proposals by us. Yesterday we had a central management committee. They didn't come to us saying the proposals like Wandai. Wandai was supposed to appear before my committee on energy this week on Tuesday to explain to us how he can be throwing bashes at home, yet Kenyans have no electricity. He ran away.
a three-term member of parliament. In fact, the letter that came from his ministry was that he was on a familiarization tour of Olkaria. There is no way you can do 3 terms of, in parliament and you have not visited the critical infrastructure of this country. I am sure one day he has had opportunity to go to Olkaria as a member of parliament. He was running away. We will ask those difficult questions because they don't come to us and explain to us the proposals they are taking to government. And lastly, Trevor, the president himself said very clearly during the swearing in of these ministers that they are going there to implement the bottom-up economic transformation agenda. That is not ODM's agenda. In fact, if people within the Kenya Kwanza regime themselves cannot explain to you what bottom-up is, how do you think members of ODM would fare explaining that thing? I can assure you, those people are not there to do ODM's bidding. They are members of the Kenya Kwanza cabinet. So Ruku will try, and I have seen this concerted effort to push ODM. Some people are pushing us out of Azimio, others are pushing us into government. Let nobody lie to you that anything has changed. I am telling you, even parachuting people like Wandai and the Sijui, Oparanya and Mbadi into government has not addressed the issues that have been raised by Kenyans. Those issues remain. The issue of unemployment, nobody has talked about it. Tuni no bede chuny boma ma Nairobi ko chakre okinyi ma kawuono bang' jo ohala ma wakulima bago ng'anyo ka gikwedo paro mar golo gi e chuny boma no kendo tero gi e chiro manyien ma ogere apaya ma Kangundo. Ng'anyo ma kamano okelo dhugni mag nyamburko e chuny boma no ka chenro mag wuoth e apeyni moko bende nong'ikore. Obila no bedo gi tich matek rakore gi jo ohala go mane ng'anyo mano ochomo ko nyaka mach apaya man but wakulima ka bende ne gitiyo gi iro malungo wang' mar keyo jo ng'anyo go. Jalony jatend piny Kenya Rigathi Gachagua onyiso josiasa mondo mi otegre gi siasa ma onge kod mise mag dongruok e piny Kenya to kar mano gitwag e wi okenge mag bero sectors kaka sekta mar pur kod mamoko. Kanyo olose ik moro e kaunti ma Nandi. Gachagua onyiso josiasa mondo mi owe goya gogi kod siasa moko ma onge kod agenda ni mar kinde yiero pok ochopo. Punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya. Tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. I know you have many expectations come out ya Nandi. I want to give you an assurance that the president is doing everything within his power to mobilize resources. Juzi amekuwa China akitafuta nauli mambo ya barabara. I know you had many expectations like all of us na kila pahali, lakini mambo imekuwa ngumu kiasi fulani na rais ako pale anapanga, sisi tunamsaidia. So tunaomba kelele ipunguzwe, tupunguze matusi, tupunguze kiburi, tuache kujipiga kifua. Wadhi kaunti Mombasa, rawere kaunti ya Mombasa obiro kanyakla kendo oseda yanga chenro mar choko sei mangeto sundo pinyo wacho mondo mi oduok chien tend counties manie pacho ka kowuok e kwan 47 nyaka 8. Gikoni okang' makama gikawo kalore gi weche mag mibadhi mikoni okwako tend counties ma pacho ka gino mosemono moko kuom counties tiyo kaka winjore nikech buche mag mibadhi ma okrum. Rawere go mathoth ke gin jopuonjre mag mbalariany mano koni kata obedo ne pinyo wacho ne osingo mar siro sombgi chenro moketi mag geto siro somo sani medo mana kelo pek ne jopuonjre to chutho mago ma onge kod nyalo. Nyasino no bagia lab matonoka e kaunti ya Mombasa. Tukikuja kupiga story na kudance na kutafuta future wanatukujia. Sisi kama comrades tumeumia hizo miaka zote. Tumepanga maandamano hapa na pale amsikii. Tumekuja tumeketi na nyinyi kikao, ulita kikao pale Bomas. Tukaja keti na wewe bwana rais. Tukasemezana na ukasema utasikiza, hujasikiza. So it's high time we tell you that
new funding model for universities haijawekwa in the right way we want. Disbursement inafanywa too late. Wanafanya allocation January, disbursement inafanywa September. Na ni pesa kidogo ndo inafika. Mulitoa kwa TVET schools. Mulitoa capitation. Ilikuwa 30,000, mukapunguza mpaka 19,000. Saizi kuna wanafunzi wapati hizo capitation. What is not happening with this government? Magavana wananunua Fanta 1 million. Magavana wananunua wheelbarrow 3 million. Kuna gavana moja saizi yako huko majuu walishikwa na 649 million. Magavana wanajenga kiosk wanaita Atini Stadium, wanasema wametumia $500 million. Ni wakati ya kuambia vijana we have to take leadership, we have to take back our country. Kama maandamano haita work, hakikisha uko na kitambulisho, uko na kura, juu 2027 they will not believe. Kwa Mombasa teri nyaka Nakuru nyakoro mgajuang jatende kwet mathothe od bura ma county ma Nakuru Alex Langat othe choko gi MCAs magduon bura mar UDA kathuolo mare okawgi MCA ma Keringet William Mutai. MCAs 31 kuom 55 don bura mar UDA no siro kang mathicho oko Langat. Heboke manondik ne speaker marod bura ma Nakuru Langat no thicho ko kitude gi telo marach ka kuom higni 2 mokalo poko luongo jo od bura gero mora matwake kaka itayo don bura no he county no. Bende giwacho ni Langat poko keto kenge makare mag telo ka jogo matie county bende poko keti elai mar tiyo na jopiny e yorno maber. The UDA party members have resolved to remove in office the leader of majority, Mheshimiwa Alex Langat, member for Mosop, and he has been replaced with the Mheshimiwa for Keringet, Mheshimiwa William Mutai. Sasa Nakuru Assembly imepata mwamko mpya. Tumeanza ukurasa mpya wa kuhakikisha ya kwamba the 3 cardinal roles za Assembly zinafanyika effectively and meticulously. Zitafanyika kuanzia A to Z. Ogai maro bila makojolo Gilbert Masengeli osiemo jodito magarita kwe county Magaresa mondo mi howere kod ohala mag yedhe ameroji kaachiel kod mwandu ma oko puodhi. Olose bwa Magarisa, Masengeli bende owacho ni ohala mar wako jopinje ma oko Kenya ka tok chik bende ok go tache gwengego. Kata kamano Masengeli no owacho ni nok mar apisas mag obila e county no okonyiso ni ok nyal kawo chik ne tiyo marach kod apisi ka ojiwo obila ma county no mondo mi olure tir kod dwaro mar tije magitimo. From Porter Point 1, from our Kenya-Ethiopia border, Kenya-Somalia border, in between, we have a lot of contraband goods passing. We have aliens, we have drug trafficking, and we have the criminal gangs in and within. I want to urge my colleagues who are assisted here that we work to ensure we manage that crime. And in Garissa here, especially hii vijana ya Visu, they are known from such an estate they come from. Let them be arrested and be arraigned in court. Jatan migao machon Kiraitu Murungi oyier kaka jakom manyien mar riwruok makeyo ne demokrasia mag duond buche mathoth CMD. Kiraitu Murungi no oyier e romo makende ma higani mane riwruogno bedogo e boma ma Nairobi. E romo no siasa no ogo tach ka thoth jogo mano oyuro ne ogolo paro mar miyo rawere thuolo mag bedo jotelo. Murungi no yudo puoch kaka jasiasa makare jatelo mar oganda kaachiel gi japuonj e weche mag chike. There is an elephant. People that have served 2 terms in their group. And the reasons why this resolution to consider reconstituting the entirety for the reasons in the conflict. We will explain to you believe. And even our the other version. The steering committee will consult. ODM is represented, the steering, DPK is represented, the steering,
Yes. So it may actually be about you helping us to get another person from another party that training. That's why that matter has to be transacted as a first item by the Ministerial Committee. We have conducted an intense but free and fair election. And the election which we have gone through represents the will of the electors who are yourselves. So we would like you to begin my offer to make democracy happen. Wadhi kaunti ma Homa Bay nok mar pi biro medo kwako moko kuom kuonde dak mantiere boma ma Homa Bay kaluwore gi kethruok mar odundu ma osebedo ka keyo pi. Yangore ni odundu go kethore kuonde ma ilose apeyni matindo madonje bomano. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, kambi ma ochung' ne keyo pi e kaunti no Homa Wasco wacho ni giseyudo lal ma ok tin ne siling milion 20 nyaka ne gedo mag apeyni go chakre. Gedo mag apeyni matindo madonje boma ma Homa Bay osebedo ka dhi nyime kuonde dak mopogore manitie boma no. Gedo ma bende oseng'uko chenro mar kepi ne jopiny yo mowinjore e moko kuom kuonde dak manitie boma no. E apeyni ma gedo ma kamano dhi e nyime, odundu mag keyo pi ne jopiny ochodi oko, kendo odundu mag keyo pi go kethore mok nyal keyo pi ne jopiny. To seche muloso wang'ayo to ng'iyo kaka ung'ado pipes gi seche mung'ado gi ginyalo miyo ji sida, jok moko koro koso pi. Koro ko wang'iso uchon kamano tu nyalo ng'eyo ni pipes gi jok moko koro ok yud pi e utegi, jok ma koso pi mang'eny. Shida ma wan go en ni ndara ber kendo loso ndara wamorgo nikech mano maendeleo mar gweng'. Lakini pi ochodi masani kaka pi nyalo chopo kuonde ma wantie mondo wakonyre gi pi. Wawinjo matek mokalo nikech pipe ochod kamoro amora mane lose ndara. Koro wakwaya ne jotendwa mantie mano wayiero ni mai seche magimbe ginyalo bedo machiegni mondo gimiyowa kata yo moro monyalo konyrego kapod iloso ndara. Kambi ma ochung' ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay Homa Wasco wacho ni nitie wegorak moko ma osebedo ka chodo odundu mag pi gi wang' teko kendo ok giluw chike mowinjore kendo ma osemiyo giwito omenda chiegni milion 20 nyaka ne chenro mar gedo mag apeyni giweko chakre. Contractors momi migawo mar payo ndara gitimo maber kendo keto apaya maler gogi lam kata miyo gibedo kuonde manyalo miyo wuodhwa bedo mayot en gima ber. To e thuolo ma gitimo mano ok gimiyo luor udundu mag pi kendo udundu gi gikaw gi ka gik manono. So e thuolo mang'eny yudo ka gin ka gichako tijgi to gi muoma gi yiecha gichodo pipes wagi. To waseringo mua bedo kodgi piny mua nyiso gi ni japiny dwaro ndara, japiny dwaro pi. Koro e thuolo ma gitimo ndara gi to gibiro irwa, wawuoyo kodgi, wabedo piny wasiemo ni kuonde modundu wago oluwo mondo mi sama koro giloso wang'o yoregi to kapok gichako to wanyalo daro gigi, waketo gi kama owinjore. Migawo mar pi e kaunti ni wacho ni wegorak maloso apeyni go nego ti kodgi kanyakla kapok gichako chenro mag-gi mondo kuonde modundu makeyo pi okale ogol oko kapok gichako gedo mag apeyni to mano ok osebedo ka dhi nyime kendo ma osemiyo gi lal maduong'. Giwacho ni wegorak go nego bed ni kawo ting' mar loso kendo odundu mag pi bang' ka gisetieko gedo mag apeyni go. Iyudo ni pesa miloso godo gigi mwatimo godo pigi wuok mane county, wuok mane national government. Pesa magiloso godo ndara go wuok mane county, wuok mane national government. So sach magi ketho gima no oselos ne japiny to wasenyiso gi ni en makosa nikech magi gin pesa mano osetiyo. Koro ka wachako tiyo gi pesa loso gima no oselosi to miyo pesa gi koro ok tigodo maber. Omiyo watiyo matek mondo wami jo Homa Bay to gi kuonde mamoko pi to gima chando wa mogik ni ka gisechodo odundu gi to giduoki kendo bedo garama maduong' en pesa mwaonge go. Omiyo akwayo ni jogo duto maloso ndara kapok gichako kunyo ndara nyaka gimany ofiswa moa e ofiswa mondo okonygi timo survey mondo ging'e ni kae odundu ma kama owuoke matero pi. Omiyo gineno kaka gikonyo mondo kik giketh ma. To magiseketho bende wakwayogi. Omiyo kata sani adhi wuoyo gi nyawadwa mar Jarot mondo ne kaka okonyo mondo odundu go duoki jopiny obed gi pi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Daka na pago chiko bang sabire marodio chendo en migago do kamano ko medo kete mana Kaira Mogi TV Sheila Minza Okoth wachoni entiere Sagero Suna West. Wachoni weche gichopone makare ahinya min zone ya kantie Kalangi ni kaya Jakgelo Odhis wachoni hembe entie koda kamano seo serikal ko mwago malie kore ni edwa uspaundeke ma JKA ne Adani Company no chabende koro oseo e yomokalo wodrongo kantie Nakuru wachoni entie ponda mali omora ahinya gichendo Elisha Ochola wachoni enkodwa live nyoro wachoni tonoka no upong maratari chalni en bende no chopo kanyo mar ng'anyo horo kamana ni Elisha eno bende ote mar Fidel Isaiah kantiere kanyadoto kod nyithindgi Derek Mary Valon Byron kod min gijena nyango gikete mana Kaira Mogi TV Sara Singa mar Wang'neno wacho kanyo ni entie kodwa to wacho kanyo ni en West Kanyamkago mora hinyage migago wonge Singa Odongo kod Mise kod Smoke Singa giduto ikete mana Kaira Mogi TV e chendone mar migago bia eno chieng Jamiel wacho ni weche gichopo ne yo makare entie Nakuru County kachiel gi Aronga Kolelo Ras Jaluo gi Osodo Nairobi PSV driver wacho kacha ni Insibiri Afya Center Mogi TV ler kende wacho ni intie buore kabwana hilo weche gi achiel kachiel kama na nyadereva Keila Empress Wabusia kantie Kisumu anelo bende Ruth Nyathi Ochieng wacho kanyo ni entio moja inako weche gichopo ne eyo monjore ahinya Carol Equity Felix Okoth Gono kantie Kayole South anelo bende ote ma Tyler Bright Tyler wacho kacha ni entie kodwa karakamano wacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto samoro makodhoge gi weche musiko wacho ni en kata jotije ma Kenya Airways ng'anyo to chalo mana ng'ama ok winj ng'anyo makamano podo wacho mana ni odhi oloso weche ma Nairobi River to jomoko to ng'anyo Tyler Bright hoteni ochopo Tis Nyakwanyawadi kantie Sindo Mwalo bende wacho ni weche gichopo ne makare gi wacho ni Sifuna owek donjore weche yo ODM sane serikal en broad based wacho ni kendo baba ema pango tich bed mos mano Tis Nyakwanyawadi wayo matin man migago kikidhi mabor Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambia aje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vile nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com,
click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Mabiro e chenro mar ng'ejo thumbewa. Iluonga ni Fred Odiwuor Nyandiko, mane nyinga. Wagoyo mbaka gi jathum Fredi Jakadongo. Kendo wafwenyo chakruok mar ngimane mopondo. Nanyalo ga mali gi mag gweng' matenti, adoyo ne ji, apuro ne ji. Ma ok oyangore ni ji mathoth mong'e. Kidwa chula tang'isi ne miya rabolo mapod yom cha. Tudri gi Solomon Atito Kafaya, tich abich ni, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gi mopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kero nyakwarom Gajwang' ma en migago wadhi mbele gi mi weche manyien. Chenro mar bero ne ringre jopuonjre 21 manyocha macho nege skul ma Hillside Academy Hendarasha e kaunti ma Nyeri ochakore ayange osiptal manaro moro e kaunti no ma Nyeri. Bero no itawo gi jatim bero maduong' mar sirikal Johansen Oduor ochakore kawuono bang' kanyo timore nyoro ne okotimore nyonyo kaka nyocha osechani mar jonyuol nye dwaro mondo migi thuolo moromo mar rango ringre nyithindogo achiel kachiel kapok no timnegi bero. Jafo moro kama Mwangi ni alwora no kendo miyo waler Nyakwarom Gajwang'. Kama Mwangi, good afternoon. Thank you for joining us right here on Ramogi TV. It is day 7 since a fire incident claimed the lives of 21 students at Hillside Hendarasha Academy. So far, yesterday we had the report by the government pathologist, Dr. Johansen Oduor, that the autopsy report process was supposed to begin today. What's the latest from Naramuru Level 4 Hospital, Kama Mwangi? Well, a very good afternoon to you in Nairobi, and yes, as you've rightly put it, the government pathologist Dr. Johansen Oduor stated yesterday that the post-mortem on the 21 bodies of the boys that perished in the Thursday night inferno at the Hendarasha Boys High School would kick off today, and yes, indeed, I can confirm that the autopsy began at around 10 a.m. in the presence of the family's representative, DCI detectives led by Director Martin Nyuguto, as well as other agencies that are represented in today's exercise. And remember, yesterday the exercise was put off after a request was put in by parents just requesting government to allow them time to view the bodies of the 21 boys rather. But 19 of them came yesterday. 2 families came today, and these families belong to the 2 boys who passed on at different hospitals around the country where they were receiving treatment. There was one boy that passed on at the Kenyatta National Hospital in Nairobi, and the other boy that passed on at the Mary Immaculate Hospital in Muiga. And those were the families that came in here today just to get the final look at their boys. And
Apart from that, samples were taken from them, or rather DNA samples were taken from them as well. Samples including hair, saliva, as well as hair follicles that are quite important in the DNA sampling process, or rather sequencing process. The two families were here early morning, viewed the bodies and their samples taken, and that allowed the kicking off of the process at around 10 a.m. Now, as this was ongoing, the process of counseling these families as well was continuing outside the mortuary, where there is a set tent where the parents are taking a rest, even as the other processes continue inside. Now, to note is that the autopsy is being done on the 21 boys. That means that requires a little bit of time. And as we heard from government pathologist yesterday, Dr. Johansen Oduor, he has brought with him a team of doctors who will be helping in conducting this exercise, just to ensure that the process is concluded in the shortest time possible. Now, we spoke to Martin Nyuguto, the director leading this whole case from DCI Nairobi, who is present here currently, and he told us that this process will take a little bit more of time. We do not expect a statement this afternoon as per se, but if yesterday's activity was anything to go by, we will be getting a statement from around 5 or 6 p.m. because the process is set to run late into the night. Now, another activity that was scheduled here in Nyeri County, in Kenny West, because we're in Kenny East, is a planned demonstration by a section of protesters. I would call them activists, just protesting the manner in which this whole case has been handled. And that protest has not kicked off yet. We are not sure why, but there were reports in the morning that families around that area, because that area is where most of the pupils from Endarasha Hillside Academy come from, and they had sent out a message that they wanted to be left alone to mourn their children. So we are not sure whether that sort of information came together and the protest was called off, or there was any other sort of communication between the two groups, even as the families continue to ask for time to grieve their families. That is the latest from the Narumoro Level 4 Hospital. Not unless you have a question. Back to you in studio. Thank you, Kamau Mwangi, for that update. But I have one question just before I let you go. From your own observation, Kamau, how many parents came to donate their DNA samples, given that we've had contradicting information in the past that the government is saying that the bodies have all been identified, or rather all the bodies have been identified by the parents, but then the parents, some of them are saying that they have not known where their children are even up to now. The number of people who came to donate their DNA samples and the number of bodies in the hospital, Kamau Mwangi, were they equal? Well, let me answer this question this way. I have been privileged to talk to a few agencies that have been conducting this exercise, and more so sources that are privy to the entire process that was being done, or rather was being conducted, to ensure that there was accountability in terms of numbers. Now, on Monday, 19 families were here at this facility to give out their DNA samples as a representation of the 19 boys who were currently, who are then at the Narumoro Level 4 morgue. Today, two families came here. The families or the families who belong to the two boys that passed on in two hospitals, Kenyatta National Hospital and Mary Immaculate Hospital here in Nyeri. As a source at one of the agencies that I spoke to, and that was central in the collation of data, intimated to me that by Monday, all families had been accounted for. Remember, that particular Monday, there are 3 families
who had, I would say, could not agree on whose child was whose, if that at all makes sense. And DNA samples were taken from these 3 particular families because 16 families had sort of been accounted for, but DNA sampling was being done to ensure that the bodies were right as they had been claimed. So as of this point, and the information that we have is that each and every child has been accounted for, and the remaining 3 children from the 19 will be accounted for when the details from the DNA samples, which we've been told will take around 10 to 14 days to produce results, will be concluded. Back to you. Thank you so much, Kama Mwangi, for that update. Of course, we'll be able to get more from you at the end of the day for our viewers. Good afternoon. Kwa mkajiwa Gavana Mamigori Dr. Ochila yako Hoseo Migao maromenda mawacho ni osekelo dignia chendro maga keto etima chendro magthieth nenengone manengone oyuyo kata UHC ayako molo sekinde yao kuonde thieth bura mayande kwa Migori ochwalo ngure ewideko maromenda mawinjore okony etao sekta mathieth ukoni counties ntire kod gope mathoth kendo mano rocho chendro maga chiwo thieth makare ne jotuo. As I speak today, NHIF owes Migori County government over 100 million. To get that money, ukiangalia ya Linda Mama, ukiangalia NHIF, kuna shida. Sasa hii ingine ambayo iko na jina ingine, hata hiyo jina ndio ngumu. Sisi hatujaielewa vizuri. Sisemi, I do not want to say that it will fail or it will succeed. Mine is the public do not want complicated sounding words. UHC, sijui NHIF, wanataka matibabu na wanataka wawe na afya mzuri na wafanye kazi yao, biashara yao, kazi yao, alafu waendelee kama Wakenya wengine. And that is the national understanding. Sio Migori peke. We have to reduce the out-of-pocket expenditure for the common man in order for us to move on. And as has been alluded earlier, you realize that because of the several challenges, we are still not there. It is a dream which we shall realize, but we are still not there because we still grapple with several challenges as a country and as a county. Ran Migao malo aliswa home kawuono chiwo boke maglo kata title deeds maromo 10,000 ne jodak ma kadhanga chini he county ma Tharaka Nithi kendo lando ne piny owacho biro chiwo ne oganda titles deed maromo 100,000 higani. Wameno ten gi jagoro mongere Migao no Nixon Korir mano owacho ni Migao no osechako chenro mar kaso kenge mago mag chiwo ne oganda oboke maglo kaka yor chopo singo mana sirikal ochiwo mar kedo gi mibadhi kod joratiro mag oganda ma osebedo katimore e yor mecho mag lowo. Nyinyi mmekubali serikali tumefanya kazi. Mimi na principal secretary wangu na ofisi yetu. Kwa sababu mmeingojea kwa muda. Nasikia Njenga hapa director wetu wa adjudication akisema alikuja hapa akiwa kijana. Na kama kuna mtoto aliwacha munipatie niende naye akalishe, si ndio? Si anasema alikuwa hapa miaka 20. Huyu director mtafute na hata kama inaonekana anafanana na yeye tu tumpatie asaidie mama. Alafu turudishe mtoto akiwa mkubwa, si ndio? Malimanti tuko na soko na ni yako. Na inaendelea na tutamaliza haraka iwezekanavyo. Rais William Ruto ndiye rais wetu. Na hapa sisi kama watu wa Tharaka Nithi na watu wengine wa pande zile nyingine, Mount Kenya yote, hata Mount Kenya East tunajieta kupitia serikali ya William Samoei Ruto akisaidiwa na wewe kama waziri wake, akisaidiwa ni Profesa Kithure Kindiki. Sisi tutaendelea kupokea maendeleo vile inahitajika ili hata sisi tujiizi wa Kenya. So tutakuwa tunaunga rais wetu mkono na tunaendelea kumuunga mkono. Nonro yango ni kwan jo Kenya madhi oko maduong kata bolo losruok e bunge kata pap
oheo milion 5 kama oheo gwenge 5,000 pachoka to sayange ni osegoyo kange kedo gi timbe makamago. Riwruok machwalo chenro mag thieth Amref wacho ni oyango ni nitiere dwaro mar medo jiwo jo Kenya oti kod chope e kinde mag idhi oko. Apisa mag Amref pachoka Daniel Karau wacho ni ma e kinde yawa yanga chenro mar jiwo jo piny oti kod chope counties mar 15 pachoka nyasi mobagi county ma Kilifi. We have seen progress because from 2021 to today, we have been able to declare close to 5,000 villages open defecation free. So step by step, and we have a target of achieving 100% by the end of 2025. We come together because we see a burden that in Kenya, 10% of those that are doing open defecation is a big number because these are close to over 5 million Kenyans. And out of these 5 million Kenyans, 85% of those Kenyans are in these 15 counties. So it is a burden because, again, open defecation is the major cause of diarrheal diseases including cholera. Tumefanya mikakati kama county government ya Kilifi kuhakikisha katika kila sub county tunaangazia kwamba hakuna kijiji ambacho kimeachwa nyuma kwa upande wa kutengeza choo. Na hapa hatusemi vyo vya kizungu peke yake. Tunasema binadamu ama mtu yoyote aweze kutumia haja ile mahali panapostahili. Hizi programs za ODF ambao tunaita open free defecation zinaangalia kule upande wa mashinani rural areas. Chechni winjruok e kind sirikal kod kambi mar Adani heta paonde ke ma JKIA nyalo kelo lal mar jotije kata mar tije kendo mayo jo Kenya thuolo mar timo ohala e pende ke mapachoka en achiel kuom weche makoro njao chuny jotich kendo omiyo gibago ng'anyo. Ginang'o mantiere winjruogno ma omiyo jotich ok mor kode? George Bati kolonwa wachno. Kona mar onge mar tich kama oganda jo Kenya mathoth yudore kata bang' tieko tiegruok. To jomoseyudo tich kuwinjo ni nitiere dwaro maling'ling mar gologi e tije, to nyaka gimak amen kod ng'at madwa gologi e tich, kendo neno ni mok gi okopuki. Ma e gima timore e pewe ndeke mathurka ma koro jotich ong'anyo ka gichich ni poni kambi mar Adani mawuok e piny mar India okawo ting' mar tayo paw ndeke ma JKIA, to jotich buora dhi dong' maonge tich. Adani is proposing to take over all ground handling operations, all of them, which means again employees working for ground handling companies like Swissport, and these are our members, we represent them, we have Tradewinds, we have Eurocraft, all of them will be rendered redundant. They will have no job. In terms of how many people, for example, directly impacted, we are looking at a population of around 20,000 employees directly employed by different entities at JKIA alone. To Adani to waneno ni kubiro ka to wan kaka jotich wadhi hinyore nikech chalore gi gik ma Adani nowacho ni kubiro to gimo dhi kuongo timo ne dhi kuongo duoko jotich piny, kwan jotich piny. Mar ariyo jomonya nyalo dong' idhi duoko osachi gi piny. Koro gi kama osegikone ok wang'endo joma gi midhi duoke tidhi tergi kanye. To jomodong' ma idhi duoko osachi gi piny gi tidhi duok nang'o? Kaluwore ni dwaro mar Adani en ni mondo gibi gita pewe mag ndeke ka gine maging'eyo ma sirikal ok odonjore. Luoro nitie ni dwaro margi mar medo omenda ne joma timo ohala biro miyo jo Kenya mosebedo ka loko e pewe ndeke ma pachoka wandgi podho, kendo ji mamoko ma gichich ni nyalo wuok e pinje maoko ema nyalo bedo kod thuolo mar timo ohala e pewe mag ndeke. The proposal is to raise the levies. You know, for business people who have rented, you are running a restaurant, whatever thing you are doing, you have an M-Pesa shop within JKIA. Adani is already proposing, even before they get the deal, they are proposing to increase the levies. See that? Which means it is a polite way again of pushing out the business community currently at JKIA. E winjruok e kind sirikal kod Adani, kambino mawuok e piny India igeno ni biro tayo tijene kuom kidienje adek. Ka kidieny mokwongo kambino geno gero kuonde ma ndeke donjogo e ndara mar chako ng'wech kata piyo e nengo mar bilion 98 gedo mowinjo bed ni rumo higa mar 2029.
Tielo mar ariyo en gero kuonde ma ndeke wuogo en ndach ng'wech kod kar chungo ndeke ma osepiyo, gedo madhi kawo bilion 12 kendo biro rumo higa mar 2035, kod jiwo lony manyasani ewi chenro mag paw ndeke ma JKIA mageto kawo omenda maromo bilion 81. Kata obedo ni winjruok e kind sirikal kod adani koni dwaro maduong' en mar keto paw ndeke ma JKIA rang'iny mar pewe ndeke ma idewo e piny mangima, maling'ling' koni opondo i kaka adani dwa tayo JKIA kuom higni 30. Bang' tiko gedo, adani dwani gibed kod thuolo mar tayo JKIA kigen koting'o choko mag omenda e ohala mamoko ma ok otenore kod fuyo mag ndeke kuom higni 30 ma sirikal ok odonjore kodgi. Bende gidwani mondo sirikal omigi higni moko ma ok gichulo osuru ma ikawo kuom ohala ma kembe oyudo, ma dho ngere dendo ni corporate tax. Kambino bende dwani tok higni 30 gibi giyud thuolo mar yudo atamalo 18 mag omenda ma JKIA oloso higa ka higa. E kinde ma sirikal oramo ni paw ndeke ma JKIA ok ousi ni adani kendo ni winjruok margi kod kambino biro medo bero paw ndeke ma JKIA, kelo ohala ne Kenya kendo onge jatich madhi wito tije. Jotich ni kod chich ni winjruokno dhi chiwo thuolo ne oganda mawuok e pinje maoko mondo yud tich kendo mayo jotich masani tije maggi. George Bati, Ramogi TV. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyango ni gisejuko kendo choko mwandu manoyaki kod jomibadhi maromo siling bilion 5 ka gichwalo mwandugo ne sirikal kar jot ma jatend piny Nairobi. Jata tije ka EACC Twalib Mbarak olero ni thoth mwandugo gin lope monywando mag doho, migawo mar obila kod migawo kata bad migawo manono yedhe Kemri e kin mamoko. Jatend piny Kenya William Ruto ochiko od bura mondo mi okasre kod chik madhi chiwo kum mager ne jomibadhi. Jafom mar Walter Nyambaga ntiere kod mathoth. E kinde nyasi mane obagi ka jot ma jatend piny boma Nairobi, nyasi mane oweyo ka dho oganda omoko ka EACC yango kit wang' teko ma jomibadhi yako godo mwandu mag sirikal ma onge dimo wang'. Belonging to the Kenya Police. Ka giriedo kit mwandu mosechoki kuom jomibadhi kendo duogo ne sirikal, jata tije mar EACC Twalib Mbarak oyango ni mwandu ma EACC olodho kuom machudhego mane oluchore kod mwandu sirikal nyalo romo shillings bilion 5. Your Excellency, today we are here. We are gathered to witness the handing over of about 35 titles, measuring approximately 18.71 acres with a total value of about 5 billion shillings. Mwandu ma EACC olodho kuom achiudhego oting'o lowo mar municipal ma Kisumu maromo eka 2 ma en shillings bilion 1.4. Lowo ma bende do ma Kisumu obetie. Adek mamoko mojuki boma ma Eldoret oting'o lowo mar eka 3 maromo shillings bilion 1.2. Lowo mar sekta mar obila ka municipal ma Eldoret bende ne oduogne eka 1 mar osiptal mar kaunti ma Uasin Gishu maromo milion 7 e wang'e. Item number 1 is property in Kisumu municipality measuring about 2 acres, which is about 1.8 acres, belonging to the judiciary. You can imagine grabbers went to the judiciary to steal their land, which is worth 1.4 billion shillings. Second one, Your Excellency, are 3 properties in Eldoret town measuring 3.25 acres with approximate value of 1.2 billion, which are in favor of the Cabinet Secretary, National Treasury, as a trustee of the National Police Service. Achudhogo bende oyudh kuom gilo machielo Kilimani, ma en nus mar eka maromo shillings milion 7, ka e kaunti ma Kisii, plode 13 maromo shillings milion 300, duto ojuki kendo oduoki ne 10 kaunti ma Kisii. We have 13 amalgamated plots within Kisii municipality, valued at 300 million, which belongs to the State Department of Housing. Magitimore ka jatend piny William Ruto koro kone od bura mondo kasre kod loso chike motegno machiwo kum makwiny ne jomi biro yudi kod mibadhi. E paro mar chik manie nyim od bura mar Senate to kod od bura mamalo dwaro ni jatij sirikal ok owinjore odonjre kod timo ala kod piny owacho manyalo duodo sirikal kata pisas mag piny owacho. The proposal to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, along with other relevant legislative updates to statutes concerning corruption. These amendments will expedite the investigation and prosecution of corruption and economic crimes, ensuring that such cases are concluded within 6 months. Chikno koketi tim, to lwenj kedo kod mibadhi biro ngirore makare, mana kaka otiel kod jakom mar EACC Dr. David Oginde. Our legal framework needs to be streamlined for efficiency and effectiveness. Corruption is a serious threat to our nation. It undermines service delivery, weakens
public policy compromises the public interest and erodes our institutions, depriving the government of capacity to secure the country and deliver development. Kata kamano, yesisio kichore gi chien, nilwenj kedo kod mibadhi, get governors to kod jodito mag sirikal. People have viewed EACC as anti-governors, that we are just after hunting governors. We are not hunting governors, we work with governors. Enforcing zero tolerance to corruption is essential for the attainment of all these goals. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wakoyo machielo nyakwar mga juang chenro en migago eno kanyo ka hote mano moya il Justus Owada hentie kumoro ne osembe omora hinya gi chenro ne wacho ne weche gi chopo ne yo makare eno kanyo bende ote mar Onyango kowuok Kameji hentie kodwa e chenro ne aya ote mano mar utho wacho ni tho mar Orwenjo Umidha omako dhoge wacho ni mano ore mugena henya mano Albert Owino lwendo mar Alego West wagonu mosa henya kuom wito Orwenjo. Anano bende ote mar Lilian kawuok Lesuka wacho ni weche mag somo pajo ka chalo ka gima kethore Okiyo Nyarangwe daktari wacho kanyo ni entiere kodwa eyo makare. Odiga Brighton kwayo oganda jo Kenya mondo miyowe losore bunge to chope to ntiere mano pacho Odiga wacho ni entiere kodwa ka oya gwengo ma Kisumu. Ken Ofwa bende wacho ni bometo chikichope yo makare Ambuga Jakombija wacho kanyo ni eyo makare entie kodwa Seme Kombija Loala weche gichopo ne yo mowinjore eno bende opija jachuma wacho kanyo ni Nyamasari ya Kisumu County weche gileria henya kendo wacho kanyo ni en Kosao Primary School kod jochuma duto ma Kisumu okawo mos mag pija jachuma. Neno bende Jakarandia mag Odega Market Ugwe bende Faith Mzomo kantiere Malindi wacho no sache kinteka pile mwalimu erokamano kuom ketera Mugi TV. Felix Okoth gono kantie Kayole South aneni kacha inbende Keila Empress wabusia kantiere Kisumu inbende wacho ni sechopo Joja Ndulo kantiere wengo maga sakwa wacho ni inbende weche gichopo ne eyo mowinjore nyakoro mga juang wadong kod weche go mag tuke wa yo matin man migago kikidhi mabor. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Is now in charge of positioning Kenya as a premier destination for wildlife and tourism. The country experienced the worst drought in 40 years, and I was the minister. How do you rally the country towards one important agenda? I took it upon myself. I went to the ground to experience for myself, to even empathize. And when I look back, I am so happy that we never lost any lives because of drought. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Opakruth Yesu mdutote.
Aninonga ni Reverend Evelyn Mudhoka. Mondo miyudi yawnge yo kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Pania Ramogi TV and ot Marco Edutote. Hallelujah. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumia location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii cheki yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya jipange ushinde na view sasa. Asante. Jipange, view sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Eka mondo ena yud thuolo mar reso wuode makaran. Donge an kora sepogo yo wuoti ariyo, kata ka Nyasaye bro temo machal nadi, onge kaka en obro kelo gi kamoro achiel kendo ok gibi winjore. Meher, en ang'o motimo ka? Dau Sarabjit, an ahero nyathina ni ahinya moloyo kaka ahero ngimana. En ye jaherana. En ye mor mara to bende en gimoro amora kuoma. To kawuono neno ka gimo kan ng'ama long'o. Wabed joma ler e ngimawa ka warito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. Ka wadhialo dwe mar Pathfinders, waikoni nyasi makende sabatoni, kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye koa kuom jakwath Meshak Muga. Ka wan gi chandruok moro amora, ka wadwaro kwe makende modhiero ng'eyo, nyaka wadhimna ir Nyasaye kuom lemo. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, kik bai. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Kochakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo play design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabori kwa mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ukange gimoro tawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Machiegni mago mag tuke nyakoro mga juang. Pewe ma ibiro gere county ma Nairobi biro gere herang'iny mabende oting'o kuonde tugo mag jogo modak gi ng'ol. Kano wuoye kinde manomiyo bendera mar county team mar jotugo modak gi ng'ol mawuok e county no, jatend migawo mochung' ne weche tuke Nairobi Brian Mulama aloni jotugo modak gi ng'ol osebedo gi ting' matek bar mar yudo timo kuonde mag timo rako. Nairobi magina joloch tuke mag volleyball jotugo modak gi ng'ol nigi geno mar kawo kombeno mane gikawo higa mokalo.
stadium za kutosha, but tumeuliza ya kwamba kama tuna hizi facilities ambazo tunatengeneza, kama tumeweza ku incorporate the entire team ya wetu ambao wanahitaji pia mahali pa kufanya mazoezi yao na kuchezea. So najua we are still in our first and second phases, but moving forward, because we are here now, we want to empower the entire team to make sure kwamba tunaweza kutenga zile sehemu zao za kufanyia mazoezi. So most of the activities zinataka indoor. Always as Nairobians Paravoli, sisi ndio tunakuwa washindi. Last year mwezi wa 5 tulikuwa number 1 number 2 men, number 1 ladies. This year imekuwa vice versa, men number 1, ladies number 2. Kwa hii dunia ni kujinyima. Unajipatia wakati mwingine kama mchezaji lazima ujinyime na ujipange. Program lazima mtu akuwe nayo. So tunajinyima, tunaenda kwa uwanja. Unajua pia hii ni kama part of job. Tumejiajiri. Pikanye mwateke chendo mar migago nyakura mgajwangi mikete kare chakru nyagiko agoniro kamano unbende oro ote magu ote gochopo heyo makare neno kanyo ote morokae mano mo ora gi Victor Dosho wacho ni en bende wechegi miyo ng'eyo gigo matemore pacho kae odiochieng' makawuono kata eno bende oteno mar Ronald Yambo Jandewa wacho kanyo ni entie Kericho County gosiep ne Jojo Dhiambo min gi Grace Yambo, Denise Yambo kod Roni Yambo kantie Gianandewa dala kocha wacho no kawo mos e kormo gajwang' nikech saa yie wene thuolo kanyo ne Kolo Instrumental kaachiel gi Lin Rabog Nyanyakach chenro mar mbak ndalo jobelo maesa kikidi mabor Lydia Okeyo inika.